County. Kawadhi okadhowadhna mchumbi en ni achich mar kuo mar geche ochwale doma Mombasa bang' ka nondhiye kod apisa mag okwach kich. Achichno manyinge Richard Amimo itudo kod ketho mar kawo omenda kuom jong'iewo geche ariyo, to kata kamano ne ok ochwalo negi gechego. Achijno ero itudo kod buche 8 mag kwalo jong'iewo nyamburko, mana kaka George Aoko leronwa. Obila mag okwach kich nondhiyo achich Richard Amimo e dho doho Mashanzu kuma ne ochopo mar winjo achiel kuom buche mag kuo ma itude godo, kaeto gichwale nyaka e doho ma Mombasa kuma ne odonjne kod ketho mamoko mag kawo omenda jonyiewo gache kaeto orem chwalo negi. E nyim jang'ad bura Gladys Olimo, achijno ma jahigni 29 ne kata kamano kwedo ketho mane ochwal gi obila e lo ji ariyo mikoni ne ochoko omenda kuomgi kendo rem miyogi gache mane onego ousnegi. Okinde mag piny owacho ne olero ne doho ni achijno bende itudo kod buche mamoko mag kuo e doho ma Nairobi, Thika kod Mombasa. It is also settled principle of law that each case that comes before you purely on its own merit. It is germane on its own course. Kotel ne kod okil mare, achijno ne okwayo doho mondo mi owe thuolo kod bond, kwayo makata kamano ne okwedi kod okinde mag piny owacho kaluwore kod buche tandawaya magikoni en godo. Kata kamano, doho ne oweyo achijno thuolo kod bond mar shillings Ghana 650 e buche ariyogo, kako machielo to doho no bende ong'ado ni ogeng'ne i jela baridi korem yudo bond. With one surety of a single amount. Yes, 150,000 with one surety mentioned in Court 8. Mentioned in Court 8 on 21st. Therefore, I pray for stringent. Man en kaluwore gi kwayo mag obila mag okwach kich, to chutho e sechegi magikoni jomoko ma bende chalni ne owuondi medo wuok oko kendo ndiko dhogi e tesende mag obila. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.